Jakedne, Jakedne ratich oganda Boniface Mwangi owe thuolo gi rambun mar silings milion 1 ka itude kod ketho ariyo mag bedo kod lisasi kod bedo kod iro malungo wang' kata tear gas e tok chik burano kod ibro winji kendo tarik 19 mar dwe manyien. Kinde mag Mwangi magin okil Ndegwa kod Martha Karua ne okwayo do mondo mi newe Mwangi kod rambun kabende Mwangi giwacho ni Mwangi en Jakedne ratich oganda e pacho kae kendo sebedo kokedo ne jo Kenya. Jamin buche bende no yango ni onge kod neno moromo manyalo miyo omedine Mwangi. We also ask them that the court just issue an order for Mr. Kate to issue a personal official apology to Boniface Mwangi. The police, while executing their functions as contemplated by Article 247, that they shall exercise high professionalism while conducting and executing their functions. So application is not just hanging in the air, it is premised in the Constitution.